Hallelujah, hallelujah. Park for the side meeting. Doing the park, the loyal, the reason. Hallelujah. Glory to God. Park is. Irokamano, Kumbiro, Victor Werekodeo. I would like to take this opportunity to welcome you once more again at this program, this broadcast. Please, if you are online, you can let me know, counter check with me about the sound and the visual perception. I will appreciate that. And let us worship the King. Glory to God, glory to God. Apako Yesu, Jatelo Marloen. Apako Yesu. Duomo dogane. Lungato Manitien. Today is going to be my last day of Luo preaching. The next one I will do next week. Tomorrow, through to Sunday, we'll be using our English channel to preach the gospel and to reach others. Rolex Wasonga, Kamano Kumbiro, Aseneni, Duomo Dogneso, Leknamo Macanyo, Milungo de Johanna, Auchiel, Chakrematendo, Achiel, Nyakaparga Dek, Kanato, Niti, Kajubajadiko, Nyalondeko, Namuno Beri, Kajuma Pio, Johanna no, Tokoda, Mundo Moko, Mabrowacho, Mauka Bisomo, Gito Kabitao, Tuolo Malgimaneni. Duomo Dogneso. Subject Badiwaya the Isopio and with Siri Marguerite Part 3. Siri Marguerite Part 3. Siri Marguerite and Part 3. Hallelujah. Apako Yesu adongi gimoro dakika chiel kata second provincial tasoma moma chaka pio sa achiel gi nus e wange sa MC Dennis ero kabaro jalwen amor kumeni Nyasaye budu gwebi kibudo ji teko Jehova. Hallelujah. Duomo Dogneso adwa mi usiri mara gibilu ni Marguerite Siri Marguerite Part 3. Jinya kagwedhi. Erokamano ne Nyasaye manochwe polo koda piny gi gik manie piny nyaka manie polo manie bwo piny ma ok ne koting'o yamo kod gimoro amora. Agone ni erokamano kendo ne warruok manochiwo kuom ng'uono ma wuode Yesu Kristo nokelo, the salvation that was given to us as a gift through his son Jesus Christ. Kendo ochako puodho chunywa. Nyasaye no baulive osedonjo kanyo. Nyasaye no chako puodho chunywa. Ko puodho boketo wakare. We are justified and sanctified. Sanctification, which is the second work of grace. Winje kaka gweth go chakore. Tienia gimomiyo nyaka miji siri mar gweth en warruok ok inyal wuothe nono
ka ok ogwedhi kendo kinyal wuothe kiade kata mana warruok awarano ba jomoko neno ni ketho sa kendo neno ni nitie en mar gimo jomorem. Mano be gweth kendo en gweth ma ok tim atima ni itime atima, itime ne joma Nyasaye ong'uono negi warruok miwinjo no, itime ne joma Nyasaye ong'uono negi. The salvation is given to people that are forgiven, and the people that get it according to the measure of grace. Koro warruok gi malich Dennis Ochieng aneni kanyo wasoma nemo mano matin, adoma somo part ne matin kaito modong ndeka inyalo somo sani mainitie muma wacho ratili. Bang' magi Yesu noa nodhi loka nam Galili. Galili ni ai en nam Tiberia. Nam Galili no ni ene mane nam Tiberia. To oganda maduong' noluwe nikech negineno ranyisi manotimo ni ji matuo. Tieni ranyisi luwo bang' Yesu, to joma noneno ka Yesu otimo onigi ranyisi noluwo bang' Yesu. To Yesu koneno ka giluwo bang'e nikech wach gik manotimogo. To wacho ni gigo nyalo ang'eu, ranyisi gi noluwo jomo yie. Koro man to ok napuonji. Koro gigo luwe to dhi ogolo gigo to dwoko gi ng'e joka. Koro ranyisi gi koro noluwo jomo yie. Machielo wacho niya, Yesu noidho e got kendo nobedo piny kuro gi jopuonjrene. To Pasaka, sawo mar jo-Yahudi, ne chiegni. Ka Yesu noting'o wang'e noneno oganda mang'ongo kabiro ire. Nowacho ni Filipo niya, wanang'iew makati kanye mondo jogi ocham. Ma nowacho kotemego nikech nong'eyo gima en wuon obiro timo. Filipo nodwoke ni makati mar dinari 20 ok rom jogi mondo giduto ginwang' matin tin. Ng'at achiel kuom jopuonjre, Andrea omin Simon Petro, nowachone niya, rawera moro nitie ka man gi makati 5 mag ngano gi rech 2, to magi nyalo ang'o ni joma ng'eny kama. Apako Nyasaye, Nyasach nyiseche. Asewacho Nyasaye ok luonga kamano, jachwech ok luonga kamano. Kidwaro mondo ohani malo, kidwaro mondo ohani malo, chak luwe rodi gi joma nogwedho. Chak luwe rodi gi joma nogwedho kiluongo nyinge jogo. Mane? Ibrahim, Isaka, Jakobo, to gi an, to gi in. Kauri mondo iketie na iwinjo nikeche nase kodi niya ni wuodi joka Jakobo wuon nodwa chocho neno. Koro gik moko dogi kuome. To kata kamano embe nogwedho nyithindo nikech ne en kod gi turi. Koro kar kawo nyithinde ka to ketri kanyo nikech achiel be kuom nyithinde ka manoloso yo. Achiel kuom nyithinde ka, nyithindo 12 ka ma bende Gates mag gi ni malo kocha. Iwacho ni Gates ni kocha, Gates 12 kuom nyithind joka Jakobo cha. To wan gi Gate wa mwadonje mondo wabed joka Jakobo. En Gate mane Yesu Kristo oai. Kuro gwete luwo. Gwetho kawa niya ni ng'ato tho tucha do bup ni to odonje gweth. Kendo en ok en poti ata. Ji mang'eny kawuono gilemo to gitimo gambling e gweth. Gweth is not gambling. Gweth is not a guesswork. Ni alieko, waliekane. Abaro mo makamata, alieki. Kayuro kondik maraj, mano aparaj. Kayuro kondik maber, mana dhigo apana. Gweth ok dhika mano. Gweth nigi ling'anyne, gweth nigi rerune. En gi laini ne, en gi gima mar gold jack. Wiyo wil kore kakiluonge. Iwacho ni riff. En gi riff. Gweth nigi riff. Mare machalo mar gold. Ma ok tucha ni tucha. Winji Jacob, Abraham, Isaka, Jacobo. Okinyi kabara. Ina nyulba life. Yeso pake. Duogo dogne. Toge ng'at moro machielo. Koro muma wacho niya, ni Yesu ne nie got chieng' moro. Adwa ni mondo adhi mapiyo. To kane enie got, to ji nobiro ganda motamore gi nono. To nopuonjo wach.
no puonjo wach. Gima dwaro mondo anyisi machalo mane Yesu onyiso Satan e kor got cha. Mama no dhi kod rapar mar chik aboro matindo adek ka okone ni loki kuoni nikech Yesu nodenyo lok gini lok kitegi mondo lokre kuon. Yesu koni ondiki ni dhano ok nyal bedo mangima ne chiemo kende kata gi kuon kende, to bedo mangima koluwore kod weche bende mawuok kuom much Nyasaye. Tieni chiemo Yesu ok nogolo chiemo on the scene, kata Nyasaye ok nogolo chiemo on the scene, ok nowacho ni chiemo rach, to no wache ni adwa ni winja Nyulbao Life. No complement, need the food complement food and the word complement each other. One cannot happen in the absence of the other. By every word, food is important as well as the word. Kurugi the word logo the food, need the food and maringro. To the word and marichun and gemani gengemama biro. Lakini kapod gin tieni podine ringro. To nyakidwar chiemo, nyakidwar gimino nangoa wat Nyasaye. Wat Nyasaye chuni chiemo chuni ringri. Okinyal bedo maber, mi bedo malongo. Kao kichiem ka koro Injili digi chiemo to onge kaka inyalo chiemo ka ok ogwedhi. Gweth nyaka bi ka in gi wach Nyasaye, number one. Number two, kichiemo bende chamo diet maber nikech wach Nyasaye kendi wuon en diet. Wach Nyasaye kendi wuon kapok ikendi gimoro machielo en diet. Kaka ineno diet nitie ma samoro kodi chamo oganda, michele, cabbages, kia green, kia ng'owa, mago diet. Te kaka wach Nyasaye be ni lam, ke chiw, dhi ram gi okech, dhum gi roho maler, bende jachiwo, bende mago diet mage magere. Ma ok eneno wach kende nitie gik magere. Koro Yesu kodhi ka mapiyo jolweny to saw gik makoro ji dwadhi loko machielo kata gospel machielo mopogore gi Johana wacho ni joka nobiro mondo kod Yesu niya riembi jogi nikech sarach, nikech onge kama biro pidhogi, kama gibiro dhi ninde onge. Kare negi kia ni ng'ama pedho matres ne dhiang' thim kod le thim opogore gi magineno. Negi kia ni ng'at mapidho liech kendo pidho nyaka anguro gi gik mamoko ne gin go ka. Koro kodhi niya riembgi to kodogi niya what do you have? Siri mar gweth mar Nyasaye chakore gi penj ni to in midwaro Nyasaye ogwedhi ni what do you have? Ang'o ma in go? Ang'o ma in go mondo Nyasaye obed Nyasaye manyalo yawo yo? Ang'o ma in go? Kaka Musa ipenjo e dhaora, ang'o ma in go e lweti kanyo? Koro what do you have? To ng'ato tugore Philip gini to wacho niya openjo Philip, version machielo wacho Filipo ni magi joma chalo gima nochung'ne kwan ma wiye calculator to se wacho chal ka gima ne komiti mar loso chokruok mar means and support committee mar loso chokruok nosebedo piny ka samoro ka Yesu pod ne kia magi go kwan magi gike dho aora magi wacho ni kama wachomie onge. Omiyo kano penje Yesu nong'eyo mama wacho iwinjo ko wach kaja ni nong'eyo. Omiyo nochoma Filipo tine to what do you have? To Filipo wacho ni jogi ng'eny japuonj kata ka ni jachiwo onge gima inyalo timo negi mak mana ni nitie rawera moro man gi gik moko kanya dwa ni winji step by step ni kosepenje ni tang'o ma in go to yudi ka joma kwano kogolo nikech rawera biwinje wacho ni later on in the day kata ka conversation ne dhi tiwinjo ni joma nochiemo rawera ni noko kwan nikech rowere noko kwan gi mon be to eka gigegi temo miyo ji obedo piny kendo miyo ji chiemo. Wanyisi siri mar gweth kiyudo to kata ji kiai ma nyingi onge orodha ma ji ok ong'eyi maber to in gi siri mar gweth nyaka in ibede program be Nyasaye kata dino dagi kata dino yie kata nyuolo dagi kata nyuolo yie nikech nyathini otuch gi gima en go modang' nige chokruok ne
kata ng'ato kadhi e chokruok kama idhiye nyaka iting' gige siri nikech ikia gima Nyasaye wang' nodwar. Ikia kaka Nyasaye ma in go marachno emondo iting' idhigo. Nyathini noyudo ka nigi makati to kod rech matin ma ok nyalo romo. Ka koro mon kende gi nyithindo doko kwan, to joma chuo kende ma nokwan, jogi ne joma bias mok beri. Kata kawuono waneno gigi nikech nitie joma wuoro ni ging'eyo ka gi control Nyasaye ma ginyalo go kwan gi kaka gihero. Omiyo ne gikwano mana jogi, to joma nochiemo kabisa manolo nyithindo kod mon. Mano lobo nyithindo kod mon to ok okwan. Nitie gimomiyo ne ok okwangi. Mokwongo chik mar piny nowegi oko. Mon gin ng'ama dhako kati romo go. Kati romo gi ng'ama dhako to gin gi nyathi moro mawuoyi, to poni romo kode e bath dala kanyo, to ng'ato penji ni kirom na gi joma okadhi ka mon gin 5 to nyathi moro nitie mawuoyi kanyo kata ma jahigni 3 to ibi koni niya onge joma neno kata kamano aneno mana mon moko to gi nyathi moro mawuoyi. Koro kit jo-Yahudi mon ne okwan ka ji ok an mawacho nikech kata mana thuru kata mana joluo ka ineno ka chal ka gima mon ok gikwan, nyithindo go be ok gikwan miwinjo ka gigo kata ngero niya akali ka dug rawera. Tiende niya nyathi ka pod nyathi ok ong'e ni owuoyi kata nyako, en kata mari mantie kanyo tirith kitarianda lilinglo oko dew be ok dew be ok jul wiyi. Koro nyathini nene ka to kare gweth ling'any mar gweth noseyude nikech ok nyathi mane dang' ni hiko ke nono nobire chokruok to gigene motimo kata ka min gima noore bende ne en go. Koro kidwaro mondo gwedhi nyaka ibed gi gimoro e lweti. Iwinja, if you want to get this secret of being blessed, of blessings, Abrahamic blessings, mondo partake of it, eyude nyaki bed gi gimoro e lweti kendo kiki care ni en gima chalo nade. Nikech kata dhako moro mane Chiliel cha nowacho ni ne en gi hela 2 to kata ka ne en gi hela 2 ok ang'e ni mano to value ni sani romo pesadi ni te mane en go in her entire life. Koro ko Chiliel koro koko neni oruma koka Yesu bone ne kuchiwo to be ok odwoko ne to medo mana puoye, ok ong'e ni odhi chiemo kanye to medo mana puoye. Tiende ya gik moko duto ma ng'ato nigo koamua ni odwaro mondo tok gi te mondo siri mar yudo gigo omed bedo kendo multiplication otimre. Multiplication tiende ya nyadidi. Awinjo ke jomoko wacho kendo jomoko ng'ur ni kowachi ni ni tim gimoro mondo Nyasaye multiply ni to ni koro kanyo gi wacho ni Nyasaye ok nyatimo mano, Nyasaye kia kwan. Ka koro kwan 2 times 2 in you are only human but you can calculate maybe 2 times 2 is 4. Then how do you value, how do you devalue, how do you demean kwano Nyasaye nade mako wacho ni Nyasaye nyalo timo ni multiplication to ng'ato kweri ng'ama wiye rach ma be iye rach ma gige ne ok ton mo wacho ni Nyasaye ok ti kamano do gine kiriambo. Ka koro Nyasaye manochweyi to en emomiyi gigo to wacho ni eno medo nyadidi ogoni nyadidi ka en 5 to nyadi 10 ka en nyadi 10 to nyadi 100 to ka mano Nyasaye mowacho ok apuonji puonj mar mayo ji, no, awuoyo kodi mondo mi siri makata kita timo to wacho no mondo bed kodi mondo kata ka chieng' moro kore kwamo madhiero kwamo kodi weche mowach kuomi onge nikech nyaka ng'ato wuo kuomi nyasepuonji kamano ni mondo wier ng'ama gwedhi nyaka ng'ato wuo e wiyi, gimoro amora migwedho nyaka wuo e wiye. Iwinja, kata kidwaro mondo inyagi nyak ringruok nyaka ng'ato wuo kuomi, kata kidwaro mondo inyagi nyak mar tich ng'ato nyaka wuo kuomi, kata kidwaro mondo dala ni onyagi ng'ato nyaka wuo kuomi. To ng'ama wuoyo kuomi no owuoyo kuomi kaka wuoro wach Nyasaye kendo wuoro malo. Yesu ka ose kone ni nyathi moro ni kato nyathi cha piyo ose kele chal gima ne machiegni nikech yudo nyathi ji 5,000 to kod mon mane chalo mana gima ji ne ni ka dhano 20,000 kata 25 nge chokruok mar adhara kamano nyithindo time Italian koka kech be chalo gima ne ni kor gweng'no nyathi ni kanyo gi kore nono gi laka yana yote to denyo to moko be gi odelore to wigi lam to ne gibiro kanyo yokre
Geng'iyo Yesu kaluang ni momoke chak. To kata kamano, Yesu be nong'iyo gi to neno ka gichalo jorombe maonge gi jokwath. To noneno negi okoruma, noneno negi gima dholuo kageni luongo nango. And he had compassion. Compassion is not sympathy. Yomaleri Yesu paki. Compassion is not sympathy. Compassion and inbred and give a part of your life. Abiro lero kanyo, abiro bire nyime kanyo. Omiyo jomoko machiwo gige sympathy ok yudo duoko. Nige sympathy is not godly. Compassion ema godly. Be winja wacheni amen. Duongo dog ni Yesu. Apako loch baka Jehova. Koro kose kenya tita. Tokao makati namba bachielo. Kose kao makati no to koderecha to lemo to chako poge, and he broke them into pieces. He broke them into pieces. No ngingo gi no toro gi. Can I check o kar tor. Kakagi pokwar being broken be tayudo niya ni chuny motur ema Nyasaye kwano kaka misango. Iwinja ni chuny motur kaka Nyasaye kwano kaka misango kaka in bende kiseneno kanitie kamoro moningri tiye kod mwanduni nyaki chiw gima is breaking your heart. Iwinjo ke chuny is broken and totally sold out to reach that person in that particular issue ma en gono. Ka ok chunyi otur mo nginjore kidhiromo ne ng'ate chandruoge ok inyal golo kawuondi to samineno gi sympathy samineno kata ka koth go ng'ato ineno kata ka sikul fees chando nyathi moro ineno kata ka dayo moni matek ineno ka nyathi kich moni matek ineno iwinjo ka with biro ineno ka wadu moro ni matek ti winjo ka you had you want to condition maringano has broken my heart. Awinjo ka sita no ochalo mena sita winjo ka sita no ochala sita mi kau sita cha kamari the sita no kachuni is broken and Jesus broke the bread and the fish. Kaito goiro kamano. You must be thankful. Iwinja siri enigi miyudo matene lwetino kuongi goiro kamano kise goiro kamano sell it out in love. Okay, sell it for money. No, you kaka ikete a point of contact to reach somebody in need. Kaka gino biro timu gimo dware no kendo Nyasaye nyaka no multiply go. Ngato gonani amen. Apako Yesu duongo dogne duonge pak nyalo gi loyo gi teko odogne Yesu. Weche bilagi to ji okohero ga inya. Weche bilagi to ji okohero ga inya kabisa nikeche wach do koro chomo gima dwa golo ne dhier ter kendo chomo kama koro nyalo gwedhe nyaka nyikwae nyaka dhok lehunda weche aina machalo gini kendo kidwaro thurwa ka nase wacho ni weche ang'wen ma dhano mine wach mok berie. Namba achiel en warruok imine wach nyaka joma ni wono war tido chako lokore penjo kaka warruok do kare chalo ka eto namba ariyo en kaka ng'ato nyalo yudo roho maler iyudo ka gimine wacho iwu kinyi odhiambo kaeto namba machielo en kaka ng'ato nyalo bedo jatich Nyasaye nade otiyo ne Nyasaye kod gigene kanyo be iyudo ka mine wach ikawo ni joyalo jokwecho ikawo ni joyalo go makoche ikawo ni joyalo go dwa dak e wi mwanduwa ikawo koro kuonde go kathaga. Namba ang'wen en chang nyal jiema momiyo nochwadi Yesu kendo ne Yesu oloso osiptal maduong' e ng'etne. Weche ang'wen go nitie mana kaka gidhi to weche go kiyudogi gin e misingi mag gweth. Apako Yesu. Koro wawadhi nyime ok bichanda ni ng'eyo ni wach mapuonjo ni ma wach manigi tiende to kitime kaka wacho ni to nyaka ni bed ng'ama ogwedhi kaka an nyaka ni bed ng'ama ogwedhi kaka Ibrahim nyaka ni bed ng'ama ogwedhi kaka Isaka nyaka ni bed ng'ama ogwedhi kaka Jakobo nikech ng'ama otimo wechegi owinjo kendo timo mokaw sirigi ochalo ng'ama okaw master key oringo go dhot moro amora nyalo yawo nikech Nyasaye ni kode kanyo. Apako Yesu. Koro muma wacho ni nokawo
mogingo, mowuoyo, kaito koro wacho ne joka niya, let the men sit down, chuo mondo bed piny. Koro gitek mondo bed piny, giwe mino weche manono, giwinji ko weche gi mag theology gi keto side. Kata kane pod girango Yesu gi mumbe moko kanyo mane ging'eyo, maka mumbe maka Musa gi maka Kiakure, gibed piny, let the men sit down. Adwa timo gima pok natimo, adwa mi usiri mar gweth, let the men sit down. Oh, I love that. Can somebody say, let them chuo mondo bed piny? Why men? Nikech gine ma wigi tek, gine ma gimino wach, giwacho ni loka ok yot, an ng'ato ok nyal dak ewi mwanduna, an ng'ato ok nyal wuonda, ng'eyo, an jolemo gitiya ng'eyo, kamodhi ya ng'eyo. Yesu dibe wadwa neni ane kabisa, konyalo timo multiplication ka nitie jomoko mane ok odhi tich, ni to dang' omi chiemo kato standard marwa to wacho ni ji nyaka ti kor ka chiemo. No. Wadwa neno, omiyo neno chunygi, to wacho negi, let the men sit down. Ok nena sitting down, parano. It was systematic, then sitting down with an agenda. Liwinja, nitie kama koro nyakiriti mine, maka chungu tami to ber piny, mondenegi kwenye saitimo. Nige kichung to Yesu bo chung, manok bede. Kichung to nyako beno fuyo, to ki gocho ngi piny to nyaka beno chung, to ki bedo be nyaka beno chung, okinyal chung to chung. Omiyo wacho ni joma piem koda, mayalo to gibegi yali chungi, yalo to gibegi yali chungi, to yalo bagi kwe negative. Let them sit down. Magu sivi, manyiso ni yang, sama Nyasaye nie pap, kuro dwa chako tich, nyaka idog piny, mondo ene mondo tingre malo. Kato wacho ni pogna uru jogi, koro miya uru kwan Filipo, Petro Kadona, temuru koro kwanka, kata nukia kwano go ukwan, jiprabija, pogi uru, nigechane no, koro ni ten chiemo kato, chiemo mera, ni teru, kato right mera, ni koko right motuo, togi bakati motuo, maonge kata soup, muodore mok bere, kata ni chiele koriamo, gero maler, nobody knows, oni makanya sae gala. Niwinjo kawere wacho ni kitingo malo, to ngama dido ka pinto ere. Kiria na badi, to ngama dido badi no to ere. Sama Nyasaye timo ono e od ng'ato. Modwa timo ono kata kin paro ni deko. Rude biro. To kata kin paro ni deko, ni jomoko no yombi. Kau kata ki nyithinda par di chiel. Nikech mago mana gweth bobiro. Nikech par, sama ni paro ni deko, mi paro no dhiambo segi. Kaka jogi ne paro no dhiambo segi. Chiemo kama wanyalo ng'iewe chiemo onge. Jomoko paro ni sama gise kama gigikeno. Kama osegi kama wacho niya. Atiyo kanyal nyombo, atiyo kanyal nyuol. Ko dhiambo mari osechopo, mineno ka koro ok nyalre. Nitie ono, nitiere jakwano, jakondo bula. Iluonge ni ng'ama ong'eyo kwano, obro timo ni kwano mar multiplication. Makame joma no yombi, kata negi yombi gi step ariyo kata step adek. Ibiro neno kibiro kalo gi, nikech jakwano ni sin, jakwano. Ong'e arithmetic, to ong'e geometry, to ong'e kwano ga ina te. Kato gibede kiamo kubiro ni logarithm, kata Pythagoras theorem, kata gi kwano ma cheap, ma 1 plus 1. Obiro goe, obiro kato dhiambo ma mudho lil, jakwano no biro goe, awinje jatekono, awinje, eno kudeki, kwande be okdeki, nikech jokano wacho ni riemb jogi mondo odhi, kwano deko. Kama obro ng'eyo gini onge, kare en boneno, jal mano chwe yamo, kendo no chwe chieng', kendo Yesu paki, awinjo teko moro, mana jabu jakondo bula, jateko, iwinjo, sama ne jogi chako chiemo, negi chiemo maonge ng'ama no complain. Negi chiemo ma ng'ama no bedo asa kanya ke nikech mon jochuogi te no se bedo piny to koro kata ka chik no wacho ni mondo pidhgi nyithindo mondo kaw saende kotimore nade to sama ne chiemo serumo joma no choko saende iwacho ni negi jopuonjre ka kendo chokogi according to Abrahamic blessings. Emomiyo iwinjo ka kwano dhi Mowacho niya, kano choki to negi romo 12, munyiso jote 12. Nyasaye kwane ne okba, ka kwane ne biro chopo biro mako dogi nono, dogi Ibrahim no nene, dogi yeyo, giga probia certo, jige procheko, dogi neno, ka kwane chopo kare, no nyalo omo gikma onge machak bedie, kata bedo mana niya, ni man, ba de chuo, man, osegi kabiro ne man pos, kuma woman, man
menopause, kuom a woman miluongo ni menopause, Nyasaye kwande gala gala, ibiro neno kobiro timo gik mamako dhogi nono, dhogi no kata kani kata kani doki ngama adeno gima pok naneno milokri ichalo ngama lokri jadeko kari neno mana bade adeno mana bade badina neno le haleluya badina neno haleluya e badina neno ade gwethok biya in gango odhiambo sani adwaro ni mondo ichake bedo tayari mondo gima in go mondo gwedhigo kane pok ioro ne kata mama u pesa moro e dweni nyaka jo chakre kaw sime idwa oro sani mondo wach moro ni nyathina ayudo thank you kane pok igwedho pastor ni sani nyaka nyo piny chakre in na corona nyo biro ni e kia yudo gweth iyalo corona ka ngama yalo duok Yesu to giming'e corona no onge Nyasaye osebiro sani iyadwa ni kaw simeno mondi kata ina ke siling 200 kata ina ke siling 50 yes gima in go no Nyasaye nyaka gwedhigo kioro ne nga ioro ne Meru ioro ne babau ioro ne Jayandi ioro na anbe ioro na Yeso pake mondi yudo wach moro minyalo gwedhigo odhiambo sani nyathicha no gwedhi ne dongi winjo ne kwan owe oko to rechne to landi to dongi winjo ne kwan owe oko to chiembe to cham gi ji 5,000 gi nyithindo buora to gi mon bendi nitie giminyalo timo kata kilingling kata ji kiai kata ok ging'ei maber tibiwiji kwani ni nyaka donji account maka Nyasaye mane madwa weyigo sani ni to ere kaka idwa gwedhi sani ere kaka idwa gwedhi sani joluo un gi problem mag gombo mag ich rach jaluo yie rach to ero maiti orie rach to ero maiti okonyal kalo yo kata dodhi konyi kata bitoko gwei kata kidhi hospital winjo man ya gino time malit manano ya gino time malit manano mangi choringo bil to ko winja ne to ko winja ne to bro luo dach lien no kasude man golo sandu ngani nyako hik bagi sandu ke lufumia ngani nyako hik bagi naga gi sudu ngani ani machunge sude lufu pirangwen sa midhi hike go nyaka woche nyaka ngani no ero ginene no ero tero nyaka kikni maber kata ko beri ngama dhako iwinjo ke nyak itwangne lao machalo mara ruske no oti rusko seto to nyako no dwara rus majo kanisa no tamore solo ne to koto to ni tim twang ne lao rus akeno de tim rus gi to ko so de tim rus gi sanduk iwinjo bago tim bago kuong jaluonga manyalo ng'iewo ne ng'ato kong'o to pesa mo ming'ano kata siling 100 mondo dhi ong'iew nego kata nyithindo lot onge mage be ma jomoko donjogo e kanisa nigi rach kabisa gi kesiri mag gweth emomiyo moko timo timbe ma tamo wang'i nono ma kata gero to odo onge gi kod kwe kata kawo lon to lon no onge gi kwe lon gweyo ne sime kaka sude othagore kabisa giki go statistic gine ma fulesa opongo simbege fulesa opongo simbege do wat moro ma jo wuok ne reverse call nyaka dako muti maleke ni no se wuok te ni bene winjo ko wacho ni erodina namba no mag reverse call gik bana mana winjo mag digital manene gine ma gino wuote ki wacho kamano kor chalo ngama yanyo no adwa mi siri mar gweth chalo ni nyaka ng'ato wach moro maber kuomi kata ka ng'ato biro dak kodi mogo kodi lam yudo tich wego mna sime ne ocheni nitie ng'ato ka madwaro tich man gi certificate ang' mamoni mondo yud jotijegi mondo medre haleluya duo dog ne Yesu Kristo jaluonga manyalo tugore kawo pesa nyaka mar gari mong'iew ne mare mitoka mogaw ne mare to min gi to law rego kaka mon moko to en gi gik modhuro ma kata ka min gi onge gi masin to nyalo chamo mogo mondiki nang'owa ni njogo kata kondike ni kiang'owa iwinjo wachono to wacho ni wachande kaka mon moko to kodhi maji nitie mama ite nitie tene miwinjo donde mano ta wewe kodi kata ikia siri ne yudo go gweth ineno dhako ne no dingie ikidwe to chiko ineno de chuogo no
be mano pidi ge jalo opuro ni ji driver mo di ora kato di beto tiang kato di doyo kato di go kidi kamaka in e chop kama in tieno do kakuri sei topo ni weche mo wai kumi mbeyo onge osiko oma go dembo kama osiko oma en jo moko mbese ne no yudu tusi ka yeno na sikari kende mugombo oyuaga di sikari kangamba yongo moto oyuaga sikari oyuaga chai kende nyalo don kamin tajiri moro matio de yasayo tamo kongo to lolo ko kabisa to mondo ket wone pain gi chai mondo made mondo ojier mondo gwethe otame siri mar gweth e mana puonjo kawuono nyaki yudo siri mar gweth makata kileme kanisa Io che non levo code, non ha temoro con i kilo con danganite, e mi chiudo di ololo nangano, non più che pastane, nica wuro head on no cabatillo, nan thread nan lich, o io mare, neca che ci pastore, io bacchia siri magaguet, mon bacchia siri magaguet, niero mon de pasta che non ruwa con le maracce, ne ruwa come tomba, ni che non ruwa con la watwanga, o che siri marguet jalo di ha, che ne do che ci pasta ni che lau matomba che do king che do kapo ke tuango mari ke tuangone kapo ke tuango mari ke tuangone kapo ke ngeo sandak tingione kapo ke ngeo sandak tingio inwe ngeo ni no ki yal tio ne ngato ibiru tio ne ji kada sami bero ni tio ne ji kada ni tindigo itgen mena ji itio ne ji chiengo ini yuage kabisa to ke temo sirige to ni tindi biru gi kama winji makitoka ni mano simba mama okarwa mama ngewe chene mama jalamba ki winji kani tie kamoro manya timoro lungo mengene jalamba wonigene jalamba ja pasta nene jalamba mago jo mano yudu siri to jo mako no yudu siri mengi jasike wonigi jasike pasta ne jasike dada ngane jasike ndugu ngane jasike en jo mabeyo munigo kele gwet magi jasike yudu siri makai Yesu kanya sai apako nya sai ngat putira ire no ngano ngamara ngano no go mama ko neno weri gi wat no go mama uku neno itinge gi mane mama uku no no go aye intim pat mi yudu siri kakanya tita no yudu siri nyatita no yudu siri mono yudu gwet aparo ni no chule pesa ne nget yelo fabicho kudenya tamu gi gene moko chule nyatita pa no aka yudu beru tajiri ngi jo Israel ma jo Yahudi manunge cheke Musa okide jo maji jo manene kateka makane jo Farasai manunge cheke Musa pe omi okine gi nyal mayo nya teacher gicha paro nya teacher no mi mwandu mo aka chato gi beru jo mwandu alam kodi nya sai betuong ti tim gi nya sai wacho duongo dong deso ero kamano mi wangi modalem ero kamano ruodh ber nya sachi wet nya sachi muma nya sachi Israel nya sai mano yudo pin karach kai to kel wude mono kel waru no nori nya kugeni ni jomane okungeo nya sai mane keka kigwedho ji ne miyo gingeyo ne chako gi Cornelio gi ni ndalo magi yie Jehova no aneno gima no timore ja sai o mi akito ngato kangate lweti sani I gwedh mama mane winjo wachai gwedh nyako mane winjo wachai gwedh ni chuma winjo wachka kendo nya sai gi tim gima wacho negi ngato kangato kaw sime ngato kangato kaw yo wacho mora modwa timo go kako dwa timo ini wuoni seketoropi maler kuomgi mondo wuokorgi mondo gitim gi mowinjore makelone gi gweth mane siri nikech ikaw ng'ato wuoyo wi ng'ato ok inyal gwedhe gweth biro kamano kata lemo nyaka gwedhi Nyasaye maduong' kata wach manade nyaka wuo korka gweth biro apako nyingi ma nyaka chieng' kuom locho odhiambo sani nyingi Yesu Kristo ma Nazareth amen and amen Nyasaye mondo gwedhu watudre sime yor gweth tudre sime yor gweth Wai weche bago yo mama nono go nagira mogi turiesi me yorgwe tim gi bawacho ni nyingi Yesu Kristo